manyien medo mana donjo. Kono ane chal mar wachni nyaka sani, okapu mag ombulu gichalo nade kaunti ma Uasin Gishu. Chris. Erokamano Cleophas, kaunti ma Uasin Gishu wachiew e yo makare, chieng' be osewuok kata doko ni koyo pod ng'ich. Kata kamano en mani chenro madhi nyime e kinde ni en ni kunde luto ombulu mopogore opogore e wards abich e kar chung' od bura ma Kapseret e kaunti ma Uasin Gishu dhi nyime kod chwalo duoko margi e log tich maduong' mar kwano ombulu e kar chung' od bura ma Kapseret kama wantiere ni. Kanyaka sani polling stations ka achiel kod wards mopogore opogore abich mag Ngeria, mag Kipkaren, mag Rescos, mag Kapseret, mag Langas duto dhi nyime kod chwalo duoko maggi. Ka inyalo neno e kinde kae magi gin sanduge mag ombulu mowuok e wards abich makwanogo mayudore kar chung' od bura ma Kapseret e kaunti ma Uasin Gishu me ka kelo duoko maggi, manyiso ni chenro mayudo duoko mogik biro rito nyaka saa 6 odiechieng'. Waseloso kod jata chenro mar yiero e kar chung' od bura ma Kapseret kama ne onyiso wa ni duoko idhi golo ayanga kochopo kar saa 6 kind saa 6 kod saa 7 kalure ni chenro mar chwalo sanduge mag goyo ombulu mana kineno sani e kamedo donjo. Kendo ka gisedweno donjo kama kokologi ipiedhogi mar neno ni onge chenro moramora manyalo chucho duoko mar yiero manyalo miyo ter ng'ur e doho mamalo mogik ma Supreme Court ewi duoko mar jalar tend piny bang' kosegol duoko makama. Emomiyo bang' duoko gi chopo kae iyawogi kendo ichako kologi achiel kachiel mar neno ni chenro ni odhi e yo mopie, okete e yo ayanga ma onge ng'ur moramora mabiro wuokie kadhi e doho mar Supreme Court. Koro mane chenro madhi nyime e kinde ni ka sanduge mag goyo ombulu medo donjo kowuok e polling stations mopogore opogore e wards abiki kar chung' od bura ma Kapseret man kod kwan jogo ombulu maromo 74,809 kalure kod kwan mag duol matayo yiero e pacho kae IEBC. Otieno manyoro ne waluorore kuonde luto ombulu mopogore, wacho ni jalup jatend piny William Ruto ni kod mbi mamalo kech William Ruto wuok e kaunti ni ma Uasin Gishu. Kata kamano kwan mag jopiny mane owuok oko mar goyo ombulu nen piny miwuoro kendo gin nyeni kind 50% kod 60% e ute chung' od bura 6 duto ma e kaunti ma Uasin Gishu. Kopogore kod kom tend piny, piem mapek bende ni e kom governor ma e kaunti ni ma Uasin Gishu, kama piem ni e kind Jonathan B mar duond bura mar UDA kod Zedekiah Bundotich moming'ere kod nying mar Buzeki ma mochung' kar kende mano ng'weche malaro kom governor. Ka wadhi e kom mar jatende wakini e kaunti ni ma Uasin Gishu, piem mapek ni e kend Gladys Boss Shulei mar duond bura mar UDA kod Dorcas Kemboi mar duond bura mar ODM. To kwa dhi e kom Senate ng'wech pek e kind governor masani ma e kaunti ni ma Uasin Gishu Jackson Mandago mar duond bura mar UDA kod Robert Kimei ma bende ochung' kar kende. Mago moko kuom kombe ma bende mbi margi kata weche mag siasa e kaunti ma Uasin Gishu ing'iyo kopogore kod kom maduong' mar tend piny. Kendo wageno ni kochopo kar saa 6 to duoko biro chako molo kendo wabiro miyo jopiny duoko achiel kachiel kochopo kar saa 6. Ka wawuok kar chung' od bura ni ma Kapseret, wadhi achiel kachiel nyaka kar chung' od bura ma Moi Ben kama wadhi goyo wang'wa kendo ng'iyo ang'o madhi nyime kar chung' od bura ma Moi Ben kopogore kod kar chung' od bura ma Kapseret ma chenro mar kwano ombulu kowuok e wards abich pod dhi nyime kendo moko kuom polling station pod kam dhi nyime kod chwalo duoko maggi. Ka selero ni kaunti ma Uasin Gishu wan kod ute chung' od bura 6, wadhi luoro ute chung' od bura go duto mar neno ni wamiyo jopiny duoko kendo magi dhi gologi en ni duoko gi dhi biro kind saa 6 kod saa 7. Koro gimonyalo kwanyi kwa Ramogi gibed na mos nikech chenro ni itimo mos mar neno ni onge ng'ikruok moro amora ma emomiyo
duoko ok dhi wuok okinyi kane wageno, duoko dhi wuok e kind saa 6 kod saa 7. Mano koselernwa kod jata chenro e kar chung' od bura ma Kapseret kaachiel kod jata chenro e kar chung' od bura ma Soi e kinde mane wawuok kuro otieno ma piny orugo odiochieng' ma kawuono. Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Owino. Okinyi ma kawuono kinyalo mana leronwa kwarango mbui mag IBC kairango form go majne form 34A mosechopo. Mano form no ma indiko e duoko mag jogo malaro kom mar jatend piny Kenya. Ntiere kanyo kwana maromo atamalo 99.27. Mano nyiso ni odong' mana kwan mag kuonde mag luto ombulu maromo mag form gi onego bed ni chope maromo 7 kende mapok ochopo kawuok e kaunti no ma Uasin Gishu. Nyalo bedo ni ntiere mathoth ma bende awacho ni kuom 7 mantiere kacha. Bende nitie kuonde moko ma kweno mag ombulu gi pok ochako kata nyalo bedo ni gidhi nyime e kaunti ma Uasin Gishu. Kweno mar ombulu dhi nyime e log tich duto mag ute chung' od bura 6 mayudore e kaunti ma Uasin Gishu. Mano e chenro madhi nyime en ni bang'e ka kosegolgi e kuonde luto ombulu kod wards duto mayudore e kaunti ma Uasin Gishu, ibiro kendo ikelogi e log tich maduong' mar ute chung' od bura gi tichako miyogi jopiny achiel kachiel, ichako lando duokogi achiel kachiel mar bang'e kore kiriwogi kanyakla. Koro mano emomiyo chenro ni digni kopogore kod form ma IBC yudo e log tich maduong' mar Nairobi, nikech e log tich maduong' ma Nairobi kopo noselando duoko e polling station tikawo form ma kamano igoyo picha kendo ioro ni IBC e log tich maduong' margi ma Nairobi. To kokoni bang' goye picha ikawo gi te sanduge gi mag ombulu gi ikawo te to iketo i gari kendo ichwalo gi e log tich maduong' mar chung' od bura. Ka gichopo kakae kendo iyawogi, bang' yawogi kendo ichako landogi achiel kachiel. Koseland gi achiel kachiel, bang'e to kore ka igolo duoko ni kar chung' od bura. Magi e duoko mwaseyudo. Mane momiyo chenro ni dhi ka mos nikech igolo sanduge gi yaw kendo yani duoko ichako miyo jopiny achiel kachiel bang'e kore kiriwogi. Kopogore kod mano mimiyo IBC mimiyo gi mana form migoyo picha ti oro e log tich maduong'. Koro momiyo siem moko gini dhi mos e county kata e log tich mar kar chung' od bura nikech ka gichopo kakae kendo ichako lando duokogo achiel kachiel. Kopogore kod mano bende Cleophas, arita kwe orid e log tich maduong' mar kwano ombulu ma Kapseret kendo jopiny ok oyienegi mar biro ayudo duoko e log tich maduong' mar kwano ombulu ka ipimo kod kinde machien. Ka waneno e kinde machien en ni jopiny ne imiyo thuolo mar biro winjo duoko kendo yudo duoko kowuok e log tich maduong' mar kar chung' od bura. Kata kamano e yiero ma higani onge wach ma kamano, jopiny oket tenge, arita kwe orid oko kaachiel kod log tich maduong' mar kwano ombulu mar kar chung' od bura ma Kapseret. Mana agents kod joneno mag yiero kod apisas mag yiero kaachiel kod karende mag IBC kod jofwamb weche emomi thuolo mar donjo e log tich maduong'. Ka en japiny ok oyieni mar kalo gate kendo donjo e compound ni mar yudo duoko. Maena mar neno ni gikedo kod weche moko manyalo kelo ywaruok kaka mosebedo kaneno e kinde machien. Kata kamano onge gimoro amora marach nyaka sani. Weche mag ombulu nyodhi maber, nyodhi gi kwe pod nitiere e kaunti ma Uasin Gishu e kinde ma jopiny bende inyiso no bed mos kendo girit duoko ma idhi golo kod IBC kochakre kar saa 6 kama wageno ni gidhi yudo duoko ayanga to siasa mar kaunti ma Uasin Gishu ochung' nade. Kom governor ng'ano mokawo, kom senator ng'ano mokawo, kom chung' od bura 6 ng'ano mokawo, kaachiel kod kom mar tend piny mang'en jopiny orito kod siso mar yudo duoko ni to i kaunti ma Uasin Gishu ma en kaunti ma jalup jatend piny William Ruto wuokie odhi yudo ombulu marom nadi. To gai mar ODM Raila Odinga men jachung' mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya to bende oyudo ombulu marom nadi. Mago wadhi yudo kochopo kar saa 6 kama idhi lando gi ayanga kod jata chenro kata jota chenro mag yiero e ute chung' od bura 6 duto mane kaunti ma Uasin Gishu. Cleophas. Crispin Owino, kapok aweyi kendo idhi, nitie gimoro bende ma samoro nyalo mana kono wa ni odhi yo machalo nade
Mago weche moko miwacho kanyo ni koro ka en wuok oko mag oganda kendo mondo gilut ombulu. En ang'o mane nyalo bedo ni otimore e kaunti ma Uasin Gishu ka irange in bende kaka jafwambo ma osego tach kanyo? En ang'o manyalo bedo ni omono oganda moko wuok oko kendo luto ombulu ka irango kod yiero mokalo? Kaeto bende oganda ni oko kanyo mag rito ombulu nikech sani girito duoko. En ang'o matimore? Nitie jogo mano wacho ni ati linda kura. Bende gilinda kura koso gilinda results duoko mabiro kawuok Uasin Gishu? Cleophas, kalure kod kata kwan mapiny mag jogo ombulu mane owuok oko mar luto ombulu odiochieng' manyore e kaunti ni, ne watemo penjo jopiny nang'o momiyo jopiny ok owuok oko kar romgi mar luto ombulu kata odoko ni ma e kaunti ma jalar tend piny kod otiko mar UDA William Ruto wuokie e gwenge mag Sugoi kaunti ni ma Uasin Gishu. Moko kuom jopiny ne leronwa ni ngima oidho malo, nengo ngima oidho malo, to jotelo ok osebedo ka konyogi. Koro gineno ni onge tiende mar wuok oko mar goyo ombulu ne jotelo ma ok osebedo ka chung' kodgi e kinde ma gintiere kod midhiero. Ka giwacho ni nengo ngima oidho malo, to jotelo to nitiere odak e ngima maber, koro onge tiende mar wuok oko mar luto ombulu. Jomoko bende ne wacho ni neno chal marach mar koro mar kor lwasi nikech kaunti ma Uasin Gishu ng'ich. To kata kamano penjo ne nitiere kata mana higa mar 2013 kod higa mar 2017 mane giwuok oko kar romgi. Piny ne ng'ich e kindeno mana ka e kindeni. Koro kapar ni wach mar koro mar kor lwasi kata chal mar kor lwasi en achiel kuom gigo mane omiyo jopiny ok owuok oko. Gima paro ne omiyo jopiny ok owuok oko kar romgi mana ka moko kuom gi nonyisowa en ni chal mar ngima oidho malo. Jopiny ok yud gigo magisebedo ka gigombo kowuok kuom jotelo, ma emomiyo gionge kod mor e chunygi mar wuok oko kar romgi. Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Owino, wabiro thuolo maduogo kuomi bende Uasin Gishu kaunti kanyo mondo imiwa chal mar wach gik matimore e kaunti ma Uasin Gishu. Wabiro thuolo mar yudo weche machalo kamano. Meshak, kiwinjo kaka